Nyakwara Mugia Juang dakika en 34 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Kaka pile wanno gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod The Standard. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Barak Oduor mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Barak, ichiew nade? Oyawre ahinya Joyce, achiew maber. Machiegni e nonro mar gazet. Adwani wachak kod gazet mano ma Daily Nation e thuolo matin mwantiere godo. Wayuda ne thuolo mano mar nono gazet mana mapiyo piyo. Gazet ma Daily Nation okinyi makawuono menyo weche mopogore opogore. To wach maduong' man nok omi peka e pacho kae. Giwacho ni nok mar mauta kidek bedo e pacho kae. To magi duto timore kaluwore kod lwenya manitiere pinyno mar Iran. Wang'e ni pinyno mar Amerika kaachiel kod Israel ne omonjo pinyno mano mar Iran. To koro iwacho ni piny mar Iran bende kanosemonji nochako monjo pinje mamoko ma bende otudore kod pinyno mano mar Amerika. Gino makoro kidek hinyo jo Kenya. Iwacho kae ni jo Kenya kidek winjo lieta mano mar lweny madhi mbele e kind pinyno mar US gi Israel kaachiel kod Iran. Ma en kotudore kod wechego makoro liekore ni stock mano mar mauta e pacho kae ahinya to mano mar petrol koro kidek rumo e giko mano mar dweni. Kaluwore ni nitiere moko kuom kembe makoro kinde mathoth ema loso mauta makoro bire pinyno mar Kenya kaachiel kod Uganda. Iwacho ni kembe makamago olora kaluwore kod monj makoro notim e pinjego mago mag jo Arabu. Mano bende wach madwan wachak godo e it gazet mano mar ang'wena mar gazet ni mano mar Daily Nation. Adwan wadhi mana e it gazet mar ang'wena mana mapiyo piyo Barak. It gazet mar ang'wen kanyo anno ka gazet mano mar Daily Nation oketo gigo matimore e pinjego mago mag iwacho ni e pinyno mano mar Iran. Okete kae ni looming fuel shortage as Middle East conflict disrupts Kenya's supply. Liekore ni nitiere yie mane oting'o mawinjo beni ne chope pacho kae koting'o lita mano maderoma milion 85 mano mar mauta mane lita mar petrol kata mar mauta mano winjo beni chopo e pacho kae. Kata kamani wacho ni lita makamano nodok piny nyaka lita milion 60 kaluwore kod wanyalo wacho ni tungni kata lweny manitiere pinyno mar Iran. Barak. Yes, Joyce, oboke mar Nation loso ahinya kendo giloso mokalo e wach mar mo kata mafuta ma jo iwacho ni piny mar Kenya nyalo bedo gi tabu mokalo kopo ni lweny madhi mbele e Middle East ok ochung' nang'o nikech lweny ni okelo rochruok malich ahinya nikech ing'e ni nitiere kembe mag mauta masani koro ok nyadhi mbele gi tich mar keyo mauta e piny opogore opogore. To Kenya en achiel kuom pinje mogeno ni mauta gi gigolo e kumiluongo ni Middle East kuma koro lweny dhi mbele. Lweny mano momako Israel, Amerika kod Iran. Nitiere gima miyo chochni ma kama bedo, Joyce, ing'e ni kinde kanyo nitiere yo kata iluongo ni maritime kata mana nam ma meli madongo moting'o mauta kale ma meli madhi 13 osebedo ka yudo monj koro nyiso ni ok ginyal kalo gi mauta. To king'iyo sigana miwacho mane ite mar ang'wen mondik gi John Mutua wach ni noyangore ni mauta ma Kenya ni godo sani sama walose ni en mauta manyalo terowa mana jumbe 3 mabiro manyiso ni jumbe 3 go kokalo kapod lweny ni dhi mbele gi weche kaka chalo ni to wanyalo neno tabu mar mauta pacho kae ni. Kendi wacho ni ne mauta mano mar petrol iwacho ni waonge stock mano moromo manyalo terowa mano ka mokalo tarik 28 dwe mar adek mano mahiga ni. Nyaka sani jogo manitiere sekta mar modhi e pacho kae iwacho ni ong'isgi ni ginyalo mana yudo mano yie mano moting'o petrol e pacho kae nyalo mana donjo e pacho kae e dho wath mano tarik 7 dwe mar ang'wen mano mahiga ni makoro mano koro nyalo kelo luoro ni piny Kenya bro bedo katimore yo machalo nade. To wang'eyo ni midhiero makamae kidek mako piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Uganda. Kaluwore ni wacho ni piny Uganda wang'e ni en gino miluongo kanyo kod dho ngere ni en landlocked country makoro nyaka sani kinde mathoth mafuta kata modhi madhi e pinyno mar Uganda nyaka kal e pacho kae. Kata kamano gazeti mar Daily Nation
wacho ni jatend migawo mochung' ne modhi e pacho kae Opiyo Wandayi en nok ochiwo duoko maler e kinde ma koro ne openje kotudore kod stock mano mar mauta mwantiere godo e pacho kae. Kata kamano iwacho ni jatend migawo mochung' ne wechego mag modhi Opiyo Wandayi osebedo ka bago romo mopogore opogore kod kembe mopogore opogore mago mag mauta e pacho kae mar mondo mi ginane kaka piny Kenya nyalo dhi mbele mano mar kelo mauta e pacho kae kokalo e ogirimiti mano mar G2G, government to government deal. Kanyaka sani wacho ni jatend migawo mano mar modhi e pacho ka Opiyo Wandayi sani bende osebedo ka otemo tudore kod iwacho kanyo ni en 3 Gulf Oil Giants mano mar neno kaka ginyalo neno ni modhi obire pacho kae e wang' sa. Tekini ma magi duto timore bende waneno ka nengo mano mar modhi e piny ngima sani koro oseidho malo. Iwacho ni global oil prices sani koro oseidho malo nyaka $119 mano per barrel, kama en omenda mar piny Kenya 15,379 mano nengo mano idho malo mano chieng' wuok tich mako wuok e kembe mopogore opogore mosebedo ka kelo mauta e pacho kati. Wacho ni magi duto ikelo kaluwore kod lwenye mano madhi mbele kind piny Amerika kod pinyno mano mar Israel. Ka koro nyaka sani wang'eni e kinde ma magi duto timore Barak bende kidek bedo kod medruok e nengo mar mauta e pacho kata kamano ang'eni sirikal to kinde matek temo kinde mang'eny gitemo matek mondo jopiny kik winjane liet mar nok mar mauta e pacho ka Barak. Nikech kisomo sigana ni to iyudo ka indiko ni Kenya onge gimiluongo ni strategic reserve, nyiso ni onge mafuta ma wakano kaka piny mar Kenya manyalo ketowa kata ni mondo wabed kata mana kuom thuolo mar higa achiel ka ok wagol mafuta oko. Nyiso ni iwacho ni kinde ka kinde sirikal ma Kenya oketo geno mare e kembe maoko ka kiwacho ni tok ndalo 15 ka tok ndalo 15 piny mar Kenya golo mafuta oko. Ting'e ni mae biro tok ka jatelo mochung' ne weche mag mauta kata mana minister mochung' ne weche mag mauta e piny mar Qatar iluonge ni Saad Al-Kabi juma mokalo nyogolo siem mokalo ni kopo ni lweny ni odhi mbele kaka dhi mbele ni Joyce to dhi chuno ni mondo pinje mag Middle East kuma lweny ni koro gerie mokalo dhi chuno ni mondo gichung tero mauta oko to kata kamano to mauta mabiro wuok gi nengo mamalo ma samoro pinje mamoko mag Afrika kata pinje ma yuto gini piny ok bi nyalo. To ken mana mauta kende nikech kwa nyalo mana dok malo matin anno ka bathe kanyo bende koro kidek bedo kod nok mar mbolea bende e pacho kae kiwacho kae ni nok mar mbolea bende kidek bedo e pacho kae kalure ni wacho ni mbolea makamago kinde mathoth wuok e pinjego mago mag jo Arabu. Iwacho kae ni piny Kenya bende kidek bedo kod nok mar mbolea kaluore kod lwenya mano madhi mbele kind Israel kachiel kod US makoro nomonjo pinyno mano mar Iran. Makoro magi duto timore kinde mwang'eyo ni jopur mago mayudore North Rift sani koro gisechako odira mano mar pitho ayanga to nyaka sani iwacho ni lweny makamano bende kidek kelo nok mar mbolea e pacho kae. Nyakwara Muge Jwang magi nyalo somo e it gazet mar 4 mana bathe kanyo it gazet mar 5 bende iwacho kae ni piny Kenya gowi ma piny Kenya osebedo godo sani koro oseidho malo nyaka $1.29 magi duto owach kod control kata jaga budget e pacho kae Margaret Nyakango. Kakori wacho ni e dweche auchiel mano ma iwacho ni gowi mar piny Kenya oseidho malo nyaka $1.29 mano e dweche auchiel mano kochakore dwe mar achiel mano kochakore tarik 1 dwe mar auchiel nyaka tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2025. Obenda makore lach ahinya tiwacho ni magi duto obiro kalure kod gope ma piny Kenya kao e pacho ka kachiel kod mago ma bende ikao kowuok e pinje maoko. Barak. Joyce mae sigana mane ite mar 5 mar oboke mar Nation mondik gi Mary Wangari wacho ni gowi ma Kenya kao e pinje maoko kata mana e bengi maoko to kata mana e bengi ma Thurka tiwacho ni koro idho saka sa kata medore mokalo nango nikech koro ni gowi ni osechopo trillion ingeni trillion mane isekalo billion osechopo trillion 12.29 tiwacho ni nyaka
e dweche ma gowi mosebedo e dweche auchiel mokalo mano kaluwore gi lipot manyo gol gi apis mang'iyo weche mag budget kata chenro mag sirikal kaka tiyo gi pesa gi miyo motelo e ofis machalo kamano iluongo ni Margaret Nyakango ma ofise nyo golo report machalo kamano nikech owacho ni dwe mar 12 mokalo iluongo ni debt stock kata gowi mane osechokore ne chopo trilion 12.29. Ting'eyo Joyce, sigana ni lero ni nitiere gowi ma Kenya kawo kowuok e pinje maoko to gi gowi ma Kenya kawo kowuok mana ei Kenya ka to gowi mikawo kowuok e Kenya ka bedo raised kata obedo sourced kuom gimiluongo ni treasury bills kata treasury bills and bonds mano migolo iluongo ni Central Bank of Kenya kata benki maduong' ma Kenya kae. Nitiere luoro ni Kenya komedo bedo gi gowi kako bedo goni to samoro igni mabiro sirikal kaka bro timore onge nikech pesa makama kata gowi makama ema sirikal dwaro mondo gitim godo projects kendo gichul godo gope kata gichul godo iluongo ni interest ma gope gikelo. Ka koro nyaka sani control of budget wacho mar mondo mi one kaka inyalo ga kata chenro mano mar kawo hola e pacho kae winjo bed ni sirikal timo gino miluongo kanyo ni reduce budget deficit mano e medium term mano kotudore kod budget policy statement mano mar higa mar 2025 kendo nyaka sani iwacho kae ni sirikal mamalo mano hik omenda mar 2025 wang'eyo ni budget ne en trilion 4.69 mano kipimo kod trilion 4.37 mano mar hik omenda mar 2024-2025. Sekta mar somo emano yudo omenda mathoth ahinya e budget makamano miye bilion 703.07 kiluwe kod sekta mar modhi mar wuoth kachiel kod sekta mano mar information and communication technology mabende ne oyudo kanyo bilion 534.63. To kata kamano bende wacho ni sirikal winjo bed ni temo mar gayo kaka gitiyo kod omenda e apise mopogore opogore nikech iwacho ni thuolo mar dweche auchiel mokwongo mano mar hik omenda mar 2025-2026 iwacho ni sirikal ne otiyo kod omenda trilion 2.19 ma en medruok kipimo kod trilion 1.76 mano tigo de thuolo maket kod mano e hik omenda mar 2024-2025. Kata kamano wageno ni sirikal bro bedo ka temo gayo kaka gitiyo kod omenda pachoka mar mondo mi oduoka ne pinya mano siso mar kawo hola obede pachoka kata mago mikawo kowuok e pinje maoko. Adona dhi mbele mana mapiyo piyo It Gazette mano mar 6 odiochieng' manyoro Barak ne waneno ka kweth mano mar Linda Mwananchi gin bende koro ne gigolo report margi kotudore kod agenda 10 madito mapacho kae giketo kae ni NADCO report a betrayal of Raila's legacy. Tano ka It Gazette mokwongo ka to kete kae ni Linda Mwananchi pour cold water on report by Broadbase. Ne giwacho ni oyo ni sirikal mano mar Broadbase report mane gigolo ne jo Kenya chieng' tich ariyo en mana wuondo jo Kenya. Onge gimoro amora mane gisetimo kata magisetimo mar temo keto e tima agenda 10 madito. Ka koro Sifuna ne wacho ni ma chalo ka gima en nyiero. Wanyalo wacho ni ling'anya mar Raila Amolo Odinga nowe wago e pacho kae. Barak. Joyce, mae nyiso ni siasa e duond bura mar ODM utedore kabisa. Nyoro ne waneno kanyo ma sigana mantie ito boke ni mar 6 sigana mondik gi Moses Nyamori kod Kevin Cheruiyot. Waneno ka kweth motelnigi kata kweth moting'o Edwin Sifuna kanyo ne wan gi Governor Masia James Orengo, jaod bura ma Suba South mano Karoli Omondi, ne wan gi Senator ma Vihiga Godfrey Osotsi kuma ne gitelo e gin bende gi kwethno ne golo report margi. Report manyiso ni NADCO report poko chobedo kochopete nyiso ni giwacho ni dwaro mane migosi Raila Amolo Odinga dwaro gi NADCO report poko chopete ka gichaya ahinya migosi kata mana jatend piny William Ruto kod kweth mar ODM machielo cha mar
timo timbe machalo kaka mandhogo manosedhi yweyo migosi Raila Odinga. Ing'eyo kanyo ni ne giketo seyo kabisa ka oboke ni golo paro mopogore opogore manyo gol gi Sifuna ka aneno ka migosi James Orengo noolo pi mang'ich kata nochayo ahinya riwruok mar maduong' bura mar ODM odonje gi sirikal ka giwacho ni riwruok miluongo ni broad base no en riwruok ma pok osebedo gi geno kata paro mar konyo Kenya, ka giwacho ni riwruok no en riwruok mane jogo donje mana nikech Kenya ne nigi liet wang' kaluwore gi ng'anyo mane no ochwoyo pacho ka mar iluongo ni Gen Z, ka giwacho ni nitiere weche mathoth Joyce ma riwruogni pok osebedo kokete pachgi mondo miyo gitim kata gikonygo jo Kenya. Giwacho weche kae nyaka moting'o ni to jogo mano hinyore e ng'anyo mopogore opogore kata ng'anyo mag Gen Z, jogo ni tibiro chulgi nang'o, tibiro chulgi karang'o, nikech giywak ni saa kalo, nikech lipot ni nonego bed ni obedo en lipot manonego bed ni bedo implemented kata ikete tim kaluwore gi seche nok onego bed ni en gima en mbaka miwacho. Ting'e ni nyoche migosi William Ruto kod kweth mar ODM otelnegi oburogi nyocho golo gin be margi lipot margi kocha chande Joyce, ka giwacho ni lipot ok en gima inyalo gol tiwacho ni kete tim rumo godiochieng' achiel Joyce. Wan gi geno ni ma en siasa ma pod biro dhi mbele, nikech gima jo Linda Mwananchi temo timo en giketo temo seyo mondo giberne ne jo Kenya, mondo jo Kenya ne gin e kweth mawacho adieri Joyce. Ka koro nyaka sani bende koro ne giwacho ni chenro mano mar ndiko e tich joma opogore opogore manitiere migepe pacho kae kaachiel kod sekta mar arita nyaka sani koro pod nindo nyakonchiel ahinya nyato kata nindo wanyalo wacho ni oganda dhot achiel kende mano miluongo kanyo kod dho ngere ni ethnic community achiel kende ma koro gilieko ni en mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Mago nyakwaramogi ajuogi nyalo somo e it gazeta mar 6. Adwa dhi mana mbele mapiyo piyo it gazet mar 6 mano it gazet mar 8 mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 8 nyaka sani koro ogai mano mar duond bura mar ODM Oburu Oginga nyaka sani koro otemo matek mar mondo mi oneni koro gimako county mano ma Siaya mar mondo mi gigol oko mano koma mano governor e county mano ma Siaya masani mano James Orengo. Nyaka sani koro wang'e ni chieng' Jumapil jatend piny Kenya William Ruto ne ntiere e county ma Siaya kama koro nosingo nobo bedo kodok e county ma Siaya mano yango chenro mopogore opogore mag dongruok. Kata kamano iwacho ni kaluwore kod jokanyo kata jo iye makoro winjo weche mag siasa liekore ni governor e county ma Siaya mano James Orengo ok bi gwel e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka chopo e county ma Siaya mano mar yango chenro mopogore opogore mag dongruok. To jalupne mano William Oduol ene makoro bro bedo ka orwako jatend piny Kenya William Ruto e county ma Siaya. Par ni Oduol ne otem thich oko higa mar 2023 kata kamano ne otony. Te kinde ma magi duto timore bendi wacho ni jasiasa Nicholas Gumbo en bende osechako duogo e paw siasa. To magi duto timore kalore ni wang'e ni governor e county ma Siaya James Orengo osebedo e kweth mano mapingo sirikal mamanywanda. Seche moko higa mar 2027 kidek onyalo rem yudo tiko mar ODM e laro kom modwaro. Barak. Ma en siasa ma Siaya manyiso ni duond bura mar ODM kotelne gi senator ma Siaya Oburu Oginga ok gimor ahinya gi kaka governor ma Siaya James Orengo goyo siasa mare. Bedo ni opingo chenro mar broad base ok osebedo ka morogi ka nitiere paro ni Orengo mosebedo machiegni gi duond burano kuom higni mathoth kochakore kinde machon nyiso ni e yiero mabiro ni nyalo neno pek kata nyalo neno matek ahinya e yudo otiko kata sir mar duond burano mondo odhi ochako lar kom no kendo. Nitiere paro ni Orengo dhi neno matek ahinya nikech jochung' mopogore opogore kata josiasa mopogore opogore malero kode osenyisa yanga ni giduoge pap kendo gidhi keto ni gin bende gikoro gol kom no kuom Orengo. Waneno kani ma en jalup Orengo mano William Oduol oseduogo kendo e chenro masani dhi mbele mag duond bura mar ODM
county ma Siaya no, en ema koro obedo nyime kendo osebedo kochiegni ahinya gi migosi Oburu. Waneno duogo mar migosi Nicholas Gumbo bende manye owuok e UDA koro oduoke ODM kowacho ni en wang'ni odwa ni mondo koro dhi ogol Orengo oko mondo ne obed governor. Ka Orengo to osebedo ka buche mag ODM madhi mbele Siaya kanyo osebedo ka okobedie, kata mana romo manyoche jatend piny William Ruto nyo obedo godo Siaya ni neno Joyce kanyo ka Orengo nye okobedo. Bura iwacho ka ni biro mar MCS ma Siaya Joyce mano osebedo mano State House kata State Lodge ma Eldoret manene Orengo nye okobede. To sigana mondik gi Justus Ochieng'ni oketo ahinya historia ma osebedo siasa ma Siaya kanyo, ka nitiere samoro ma weche nyo osebedo matek. Ngini ne nitiere kinde moro iluongo ni higa mar 2013 manene Oburu ne lero matek ahinya gi Orengo. Ing'eni lweny nobedo kanyo mano ochuno ni nyaka ketgi piny ma gilosi. Mano sama ne laro kom mar seneta tilaro kom mar governor. To ing'eni kata mana e yiero mokalo ne nitiere paro ni Opiyo Wandayi mane en jaod bura ma Ugunja bende ne chunye ne gombo ni mondo dhi odwar governor. Tiwacho ni nogaye mondo doga e kombe mar Ugunja. Nyiso ni Orengo ni kama tek. But Joyce sigana ni kaluwore gi thuolo moro mokalo kanye Orengo nyi timo ne iluongo ni interview kata ni iloso kode gi jofwambo gi ke. Orengo nyo wacho ni siasa oseneno mapek maloyo makoro hime sani ni magi gik matin ma bende obiro kalo mayot, ni en gombo ne en ni Kenya kod Siaya obedo kama ber. To kapod wantiere weche mago motudore kod ODM mana piny kanyo, wang'e ni duond bura mar ODM nolanda yanga ni gibiro bedo ka gibago romo mano mar jokanyo mag giduto kata National Delegates Conference margi dwe mar adek ni tarik 27. Kata kamano iwacho kae ni duond bura mano mar ODM sani koro odoka mano poro wach kata lalruok gino miluongo kanyo kod dho ngere ni mediation, kalore ni nitiere jogo makoro ne oringe do ka koro gitemo mar mondo mi gichunga romo makamani. Iwacho kae ni nitiere jago moro mani wacho kanyo ni Vincent Chepkwony kokale okil mano Kimani and Muriithi Associates nyaka sani koro ne gidhi e doho ka koro gidwaro mar mondo mi ni ochunga romo mano mar ODM mano yanga kanyo no winjo tarik 27 dwe mar adek mano mahigani. Kata kamano ogai mano mar ODM masani Oburu Oginga oyango ni kar ywaruok e doho ber ka gibedo piny to koro giporo wach giwinjore e yo makare. Ka koro nyaka sani Chepkwony en koro wacho ni notice mano mar bago romo makamano ne ochiw kod jalup jagoro mano mar ODM ma ok jagoro mar ODM kaluwore kod kaka katiba mano mar duond bura mar ODM yango. Kata kamano warito no bobede yo machalo nade bende poro wach e yor mediation bro bedo ka konyo kosango ma bro bedo katimore. Kwa keto tenge weche makamago Baraka adwa no dhi it gazet mar 10 mano mar gazeti ma Daily Nation olalo manyiena mano mar Nithi ibo bed ka igero kitiyo kod omenda mano maderom bilion 7. Wang'e ni jomathoth ne oyudore e masira mano e olalo Manithi kata Nithi Bridge kendo jomathoth ahinya sani koro dak kod dang'ni mar paro. Moko kuom gi bende nodong' kod hinyruok mopogore opogore tok masira makamano. Kata kamano gikone duol mochung'ne apeyni e pacho kae mano Kenya National Highways Authority KENHA nyaka sani koro segolo design mar kaka olalo makamano ibo bed ka igero ayaga. Tiwacho kanyo ni mane mabo bedo achiel kuom iwacho ni olalo makoro ibo bed ka igero kitiyo kod omenda mathoth ahinya e pacho kae. Kata kamano wageno ni kosetieke kineno design makamano Baraka en design makare ahinya kendo bo bedo kokonyo e gengo masiche mag apaya makine mathoth kata kine mokalo chien ne waneno e apaya makamano. Baraka sirikal owuok mondo miyo giwach ni kuom thuolo mabiro gi los olalo mar Nithi. Ing'eyo Joyce Nithi ka e kinde moro ne masira no bede ma jo Kenya mathoth no wito ngima gi nikech nitiere aora kae ma samoro en aora ma ka koth ng'eny kata ndalo ma koth ng'eny to en aora ma kalo kendo muoch omiyo ne geche ka kalo kanyo
to nen aora mayweyo geche. Kata kamano duol kata mochung' ne Kongo apeini kata mana Kongo iluongo ni the Kenya National Highway Authority golo nyoro ne waneno ne gigolo goro kata mana design mar kaka ulalo no biro bedo. Magi wacho ni mano achiel kuom ulalo ma biro bedo ulalo motigi pesa mang'eny ahinya e pacho nikech odhi kawo omenda maromo bilion 7. Ing'e ni mae pesa malich ahinya nikech king'iye gi project mar apaya maduong' e Kenya ka sani miluongo mokawo kilomita 84 miluongo ni Kenol Marua kata apaya miloso monywandore diriyo kata mogorude miluongo ni dual carriage ma kawo bilion 14.6 nyiso ni Nithi Bridge ni idhi los gi almost nus pesa machalo gi ma apaya ma Kenol Marua lose. Wacho ni mae biro ka jotelo mopogore opogore kumoting'o jalup jatend piny mano Kithure Kindiki osebedo ka wuoye wach olalo ni kowacho ni wang' ni sirikal ogeno ahinya kendo sirikal dwa ni mondo tho matimore ka kinde kod thuolo tho matimore kinde ka kinde gine ka apaya ni otieki nikech kabino oselos olalo ni to mago biro bedo weche ma ji ok wuoye kendo. Ai nyakora muge jong nyalo somo matut kutudore kod gedo mano kata kakidwa losi olalo manithi mang'eyo ni ne okelo masiche mopogore opogore kendo nomiyo anyuola moko sadi koro pod odong' kod lit e chunygi. Adonwa dhi e It Gazette mano mar 21 wang'eyo ni machinglo manitiere It Gazette mar 21 kaeto wadhi e Gazette mano mar The Standard. It Gazette mar 21 kanyo katun makamano Baraki nakia ni king'iye to okelo ni inyalo wacho ni jagoro ne temo wachang'o ahinya nyako tudore kod machinglo makamano makoro goru. Kata kamano wang'eyo ni odiochieng' makawuono mano e boma ma Naivasha mane kaunti ma Nakuru odiochieng' makawuono World iwacho ni tielo mano ma the 2026 edition mano mar Safari Rally odiochieng' makawuono bro bedo ka chakore. Iwacho kanyo ni en odiochienge 4 nitiere stages 18 kaachiel kod derepe 46 makoro oseikore ne Safari Rally ma bro bedo ka chakore odiochieng' makawuono mano e boma ma Naivasha. King'iye ka Baraka kia ni machinglo makama jagoro ne temo gorang'o kata in korka kori nyalo yange yo machalo nang'o. Nitiere aneno kae gari mar ng'wecha ititi luongo ni Safari Rally. Gari ma en oringo kata nyamburko ma en oringo ng'wech kata sipidi mokalo. Taneno jago moro kochung' ka ochalo na mana jatend piny Migosi William Ruto koting'o bendera to en gi jalupne ma chalo na mana Kithure Kindiki ka Ruto wacho ni mae dibere mokalo nikech mae chalo ka gima koro wach mar Safari Rally ni koro omiyo koro wuok e siasa to gi weche mag luongo ni weche matuch kata weche matuch magalagala mag scandals kuom thuolo mabiro nikech mana kaka isewacho Joyce wachomo weekend mar Safari Rally chalo ka gima jo Kenya dhi bedo ne yueyo mar siasa ndalo achiel ariyo kendo nikech wan kaka jo Kenya siasa ne ma ji ong'iyo go seche duto. Aya nyakora muge jwang' mano imbe nyalo ng'iyo machinglo makamano tipong'o kod wi kendo It Gazette mogik mano mar gazeti mar Daily Nation okete kanyo ni start your engines ka bendi wacho ni bende nitiere kuonde ma koro inyalo koso luwo mar mondo mi ni jama mabro bede gwengo mag Naivasha kik maki. Okete kanyo ni where to watch the cars and routes to use to avoid the traffic in Naivasha. Mago duto nyakwara muge jwang' inyalo somo mano It Gazette mogik mano mar gazeta mano mar Daily Nation mar mondo mi seche moko kichano wuoth mari mar dhi gwengo mag Naivasha kikine ni ibayo yo. Nitiere sigana moro Baraka pok wadhi Gazette mano mar The Standard. It Gazette mar 12 wacho ni nitiere jatich moro makoro omiye kata ochule omenda mano maderom 1,800 kaluwore koda kaka ne oriembe tich kokalo e yor ote machuoka mane orne e simu. Iwacho ni en sigana makoro wanyalo wacho ni nyalo kelo kata nyalo kelo puonj moro koluwore kod kit kaka winjo be ni chungo ng'ato e tich. Barak ng'eni ma sigana maber ahinya kata sigana malich ahinya makelo puonj ne
joma ndiko ji e tich ni nitiere chike Joyce mag labor mag golo ng'ato e tich. Nyiso ni kare ok inyal chieo gokinyi tiwacho ni iriembo ng'ato e tich kindiko ne ujumbe machuok kata miluongo ni SMS kiwacho ni agoli e tich nang'o nikech nyadende ni miluongo ni Lydia Wanjiku ni kuma nondike inyiswa ni nondike gi kambi moro ma uso weche mag lowo kata ma uso lowo iluongo ni Top Care Land Investment Limited. Ni jatelo miluongo ni James Macharia noriembe tich mana gi SMS kakone ni kiny kik ibi e tich. Aito nyadende ni nodhi e doho mong'iyo weche mag tich iluongo ni Labor Relations Court e boma ma Nairobi ka. Ma court buro dhi mbele ma owach ni nikech riembo makoch machalo kamano manye ok opar ni nyalo riembe bilano ni doho nowacho ni chule $800,000 mano ing'e ni odong' mana gi $200,000 to donj $1,000,000. Ka koro nyaka sani nyadendi ma kama bende nong'iso doho ni kinde mane indike tich bende nondike mane tich kokale orak mar dhok gino miluongo kanyo kod dhongere ni oral contract kama bang'e ne odhi achiel kachiel nyaka e apise kama winjo bedo no otiye mano e gweng'go mago mag Ruiru to par ni nondike tich mano dwe mar achiel higa mar 2022 kendo sara mano chamo dwe ka dwe ne en 200,000 nyakwara mugi jwang magi nyalo somo matut e gazet mar 12 mar gazet mar Daily Nation. Adonwa ng'iya ne gazet mar The Standard wach mantiere it gazet mokwongo mano mar The Standard mana mapiyo piyo ka itwatiek nondo mar gazet Baraka. Ondika ka ni police in MP mada kendo ket picha mano mar jaod bura machon Makasipul mosenindo Ong'ondo Were mane onegi e pacho kae. Iwacho ni mano higa achiel koro kata ma derom higa achiel koro jaod bura Makasipul mano mosenindo Ong'ondo Were ne onegi mane boma ma Nairobi kae. Iwacho ni bura makamano osebedo ka koro awang'e ni pod iyalo bura makama e doho kata kamano weche mopogore opogore osebedo ka nyiedhore e lela makoro nyiedhore e lela Barak gi sani en ni nitiere assistant commissioner mano mar obila moyang' nyinge kaka Juma Ali Haikal makoro ne ochiwo neno mare e nyim doho kowacho ni nyamburko mare mane ng'at moro okwaye kendo wacho ni nyamburko mare mabende aneno ka gazet ni mano mar The Standard oketo namba mar ndikruok mar nyamburko mare owacho ni nitiere ng'at mane okwaye nyamburko mare to nokia ni nyamburko makamano ibo bed ka iluogo nokwayo gache ng'ato nokwaye gari kaito nokia ni nyamburko mare ibo bed kitiyo godo e luwo ndach Ong'ondo Were mano motelo ne kao ngimane oko gino malit ahinya nyaka sani koro iwacho ni achije mopogore opogore osebedo ka chopo e doho ka koro itudo gi kod nek mano mar jaod bura machon Makasipul mosenindo Ong'ondo Were. Barak. Joyce, sigana malich ahinya kata sigana motelo kata thor sigana maduong' ahinya e oboke mar Standard en sigana malit mokalo nikech en sigana maloso kuom nek mar jaod bura machon Makasipul iluongo ni Migosi Sir Charles Ong'ondo Were mane ne jonjore okawo ngimane oko almost higa achiel nyaka kawuono to bura osebedo kadhi nyime e doho. Joyce to inyi neno kanyo ka CCTV kata mana tipo mag wang' dede nyocho nyiso weche mane ne dhi mbele kanyo mopogore opogore kaka nye jonjore notudore gi jok mane rito jaod burani mondo okaw ngimane oko to nyoro kanyo e doho ne wacho wuok ni kare nyamburko mana kaka isewacho nyamburko mar obila moro machon iluongo ni Juma Ali Haikal ni nyamburko mare ni nokwaye gi jok moko kane gikone ni gibi tiyo godo tich moro to ni nyamburko ni ma namba ne en KZ 645Z ni nyamburko ni kare mane notigo gi jonjore gi mondo gitudrego mondo gilu godo kaka ne jaod bura ni wuok e od bura kata parliament manye gi chwe gidhi gikawo ngimane oko. Joyce.
Nyakwara Mugejwang sigana kotudore kod mano inyalo somo matut e gazet mano mar ang'wen mar gazet mar The Standard. To nitiere weche mamoko mano ka gazet mar The Standard omiyo peko kiny makawuono it gazet mar ariyo jolonya koro ochiwo siem ni nitiere tuoche moko makidek muoch kaluwore kod pi oula ma ikelo kod koth mapek e pacho kae. Kendo mano Nyakwara Mugejwang bende inyalo somo it gazet mar ariyo. It gazet mar adek bende aneno ka koro omenyo sigana moro ma bende ne wakelo ni weche manyien mano kotudore kod magawa moro e boma ma Kisumu mano mayudore e od ohala mano mar LBDA mane omonji kendo okwele kendo nyaka sani iwacho kae ni koro nitiere penjo makoni kod kocha makoro ipenjo mano kotudore kod iwacho ni questions mount after hotel owned by XPS attacked. Ka bende koro ne waneno ka nitiere kweth jonjore mopogore opogore mano chopo mar mondo mi omonja magawa makamano. Barak adwa ni watiek nonro mar gazet. Kata kamano nitiere sigana momako wanga angwa dhia kanyo nikech anno ka gazet mano mar The Standard bendo menyo weche motudore kod Linda Mwananchi. Kata kamano it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar The Standard nitiere sigana momako wanga weche motudore kod gigo ma control of budget nonyiso od bura mamalo odiochieng' manyoro. Wach ka ni control of budget sani koro wacho ni apisi mano mar apisi mar min od jalop jatend piny Kenya notiyo kod omenda $44.5. To magi duto timore kata obedo ni apisi makamano ne onge omenda mora mane oketne kowuok e od bura mamalo. Kata kamano nyaka sani koro ang'o matimore kaluwore ni omenda makamano apisi makamano no koketne omenda makoro gitiyogo ni owuok kanye mane penjo mapenjore Barak. Apani sigana mantiere itoboka ni mar 10 sigana monde Irene Githinji apani aluonge nango aburo wacho ni yakore nikech ka controller of budget office mar control of budget Margaret Nyakango nyo golo report kendo ng'eni ma report mo onyego bed ni chando jo Kenya nikech ni apis mar jalup jatend piny mano Kithure Kindiki jaod iluongo ni Joyce Gatiria ni apise ni noyudo $44.5 manotiyo godo to ni sama ni timo budget kata sama ni timo chenro mag budget apisni ne okomi pesa mora pesa ni eto to ogole kanye ka en pesa jopiny to eto no miye godo karango magi nyiso maler ahinya Joyce kisomo sigana ni kare nitiere wang' teko madhi mbele sirikal Joyce nikech sigana ni golo kaka budget osebed kiketo e apis machalo kama to onge odiochieng' achiel manyanyose wach ni wakawo pesa waketo e ofis machalo kama mondo otimo nikech kata mana gima pesa ni otimo bende janonro mar weche mag budget ok owacho ni pesa ni onyiewo kalam onyiewo buk onyiewo simu ni ena pesa motiyo ting'e ni en $44.5 Joyce. En omenda makoro ilacha ahinya kata kamano wageno ni bobed ka itimo nonro mar mondo mi oyanga ne adiera makamano. Barak wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet. Joyce nya neno ka koth ochwe mathoth ahinya ma onego ji koni gi koni joma nyowito ngimagi gi joma hinyore hige gi nyolal walemo negi Nyasaye mondo okonygi okwe chunygi to koth na neno ka chwe kaluo kwa jowa kata jodalawa mondo wapidhru yien sama koro koth chwe kama to wadhiuru lemo bende. Aero kamano ahinya Barak Oduor kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar biro e nonro mar gazet. Nyakwara Mugejwang gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo mar nindo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Rupenya. Oriti masani nyenga Joyce Oduor.